Matimore do mamalo mogik mapacho ka Supreme Court mabende chako twak margi kawuono e romo margi mokwongo manyiso chakruok mag winjo bura motenore gi duoko mar ombulu e kom mar tend piny Kenya. Nyako Ramogi chenro no dhi nyime. Jafwambo marwa Chris Owino osebedo ka nitiere e do mamalo ma iluongo ni Milimani mabende e kama oganda kata joyal buche mag do mamalo mogik Supreme Court tae chenro margi mar winjo ng'ur motenore gi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya ka oluwore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Lendo manogol tarik 15 mar dwe mar 8 gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Onani watudre gi jafwambo marwa Chris Owino mabende nyaka gi sani osebedo e dono kuom thuolo mar seche ma oingo 10 ka omedo kolonwa mago madhi nyime e doho mamalo mogik Supreme Court mar piny Kenya. Chenro chakore Chris. Nyaka gi sani gin ang'o gini ma dhi nyime e dono? Gin mage mowachi? Gin mage ma oseket nyime ni biro ng'iyo kata biro nyiso kaka ibiro ta wach mar bura e doho ni nyaka chop gol duoko mogik tarik 5 mar dwe mar 9 Chris? Erokamano George Bati. E kinde ni gima dhi nyime en ni joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e pacho kae the Supreme Court ne odhi e yweyo matin kane gitiyo kod yweyo makamano mar kolo kendo golo chung' margi ewi moko kuom weche mane okinde mag duol matayo yiero e pacho kae IEBC, okinde mar jatend piny moyier William Ruto kaachiel kod okinde mag jaogai mar ODM kod Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne ogolo ewi weche moko eseche mag adiero nyango. Moko kuom weche mane okinde go ogole chung' mopogore en ni bende onego beni duol matayo yiero e pacho kae IEBC omi thuolo mar kelo okinde kweth ariyo nikech ne nitie kweth ariyo mag okinde mane dwaro ni mondo gichung' e lo IEBC e bura makama ka kweth mokwongo otelne kod Attorney General machon mapacho kae Githu Muigai kae komachielo kweth mar IEBC machielo moting'o jalup commissioner jakom IEBC Juliana Cherera kod commissioners mamoko 3 ne okelo Paul Muite mondo ochung' e logi mane okelo ywarok mapek e nyim doho ka nitiere jogo mane wacho ni IEBC onego beni tayo kata ichung'ne e bura makamae kod kweth achiel mar okinde. Koro mano wach mokwongo mwageno ni joyal buche 7 mag Supreme Court dhi golo chung' margi to bende gidhi yie ni IEBC obed kod kweth ariyo mag okinde kose. Kopogre kod mano bende nitiere wach mar medo thuolo okinde mag jatend piny moyier William Ruto kane oloso okil kamalo kamaduong' mar kweth mar William Ruto Fred Ngatia ne dwaro ni mondo omed gi saa achiel e wi seche ma doho miyogi ka giwacho ni omi okinde mag Azimio thuolo makta seche mathoth ka ipimo kodgi. Koro bende waketo itwa kod wengewa maneno ka joyal buche 7 mag Supreme Court dhi medo gi saa achiel ma gikwayono kose gidhi bet kar tiendgi ni samano seche ma osemigi oromo. Kopogre kod mano Bati, wach machielo ma bende joyal buche mag doho mamalo maduong' nyalo loso e wiye en weche motenore kod polling stations 15 ma bende ne giwacho ni kochopo chieng' tich ang'wen to idhi golo duoko margi. Antiere polling station takunde luto ombulu maromo 15 ma ibiro timo ne ombulu magi idhi nono kendo kolo kochopo chieng' tich ang'wen to ibiro golo ni jopiny to duoko margi bende no dhi kalure kod chike matayo yiero e pacho kae. Koro wageno ni thuolo moramora kochakre sechegi joyal buche mamalo joyal buche 7 mag doho mamalo e bwo telo mar joyal buche maduong' Martha Koome biro lero ne jopiny to chung' margi en mane ewi weche ma okindego ne ogolo e seche mag saa 6 motelo ne dhi e yweyo margi matin kendo ne gisingo ni kochopo saa 10 to gibiro wuok oko kendo nyiso chung' margi. Bati mano e gima dhi nyime kae ka pod waketo wang'wa mar neno to gidonj kendo ginyiswa ni to chung' margi en ang'o motelo ne
chakruok mar bura makamano odiochieng' makiny, nikech odiochieng' makawuono ne en na mar keto ot kata keto Supreme Court e lai kuom keto chike madhi tayo bura madhi chakore ayanga odiochieng' makiny. To chik mage manyaka lu mabende mago jal buche maduong' Martha Koome olero chike manyaka lu e kinde ma Okinde kaachiel kod ji duto manie doho mamalo mogik biro chopo ka chwalo ng'ur margi kaachiel kod kwayo margi ewi bura makwedo yiero ma jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Bati. Erokamano Nyakris Owino kuom ler makamano kowuok e doho mamalo mogik ma bende iwacho ni joyal buche mage ikore mar duo kendo chiwo moko kuom chung' margi kaka gibiro dwaro ni mondo mi riemb bura ma ochwal ka ing'ure wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya kaluwore gi lendo manogol gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati tarik 15 mar dweni mar 8. Chris, agino ni pod ibiro miyo ler mathoth ahinya kuom gik mamedo dhi nyime doho mamalo mogik Supreme Court makoro chenro mage itayo e dohono ma Milimani ma Okindego kaachiel kod joyal buche duto obedoe mar mondo giwinje bura makwedo loch mar William Samoei Ruto manoland gi Wafula Chebukati jakom mar IEBC. Nyakora Ramogi wadhi nyime